HelpAge. Anyuola moro e kar dak ma wa kaunti ma Kwale dwaro mondo mi sirikal kod mbetre mar piny Kenya e piny mar Afrika Milambo donjre kendo konygi ting'o ringre watgi kowuok e pinyno nyaka e pacho ka mondo mi gitim ik mare. Anyuola nowacho ni ringre nyathigi ma nyinge Mwanaidi Juma manowito ngimane chieng' wuok tich tok tuore ogeng'ne kod jaode machon madwaro mondo mi oike kono. Anyuola nowacho ni Mwanaidi ok en japiny Afrika Milambo kendo osebet mana kono kuom higni 3 ma ok oduogo pacho kane odhi kuro mar tero nyathine one wuon mare. Naomba serikali, mimi sijamwona mtoto wangu, lakini naomba unisaidie. Namtaka hapa nije nimuone na macho, niwe mwambie haya, watafuna kwafanyaje, mimi simo, lakini ninamuona. Mimi naomba kweli unisaidie, iwa yawezekana. Kasemekana amekufa na hakujua ameuawa na nini. Sasa alikuwa tunaomba serikali kuu na ya serikali ya county government zishirikiane, tupate mwili wake, tuje tumuone nyumbani hapa, tumstiri wenyewe. Kama ni kumzika tumzike, tukiamini kwamba kweli amekufa. Si mambo ya kuambiwa eti amekufa na hatujamuona. Yeye anti yangu ni Mkenya, huyo bwana ni Mkenya. Na kama walikuwa wameachana, hata kisheria ya Kiislamu haruhusiwi kumzika, manake si bibi yake. Kwa hivyo serikali ingilie kati, tujue unaendelea nini. Alienda kule kwa sababu ya kupeleka mtoto. Baada ya kupeleka mtoto wakamnyima hizo fedha za kuja tena Kenya. Akaketi huko hii mwaka wa 3, akaanza kugua akafa. Sasa sisi tuomba serikali ya county government ya Kwale, tuomba tusaidie, ingilie kati, tuomba mwili